Ingini bati mheshimiwa Doyo duoko e sirikand KANU manen wadwaro ni wabed gi one party state. Sirikal Kenya constitution montiego sani oyienwa bedo e opposition mondo waping sirikal matiyo. Ji te kodhi e parliament ok ginyal bedo ni gite gitiyo gi sirikal. Nyathi monyuol Kenya ka kata en nyathi muindi to chieng' monyuoleno en gi birthright nikech onyuol e republic of this country. And again, onyalo kawo kura mogo kura ne ng'ama dwaro. To mar ariyo jatelo be moseyier mane gima wantiere gi minority to gi majority e both houses. Koro ng'ama chalo Gorengo noyier governor e minority house nikech kama noyiere no sirikal onge mar ODM, sirikal en mar UDA ema noyombo to kendo be matiyo. Kata kaka ne giyombo kata kaka ne gidhi e backdoor kata kaka nolandgi. To gin masani koro gin government. Koro wan kaka wan jok mane jo ODM ma members ma jo ODM kaka Orengo Jatieng nyaka waket sirikal ni on check ma wang'e to sirikal ni gimotimo cha be gimoriere mana kana penjo Kabati ni between 20 minutes kwani gini ne en gima emergency nitie ng'ama ne tho ma nyaka ne landa gini maonge cabinet meeting moro moketi to gi jok manokete that committee mane ng'iyo ni Adani dhi mitich kata ok mitich to kane ok en emergency to the best thing manyatim en ni otika press ne parliament to kosetieko address the parliament to kinyi luong cabinet meeting to nyisogi ni kaluwore gi motimore kocha we have to reject kato ji bedo in one accord ma ok ng'ato nen majinga to ng'ato neno ng'at mariek mogik kidhi yier ng'ato kata mana for example kaka koro Orengo dok manyo kom for the next election kata ka ok en Orengo kata ok mana ni Odoye madhi manyo kom inyalo poke manye miyude gi UDA to government is not UDA automatically into opposition. Ibiro chako keto sirikal matiyo cha on check ni to ang'o motimo to time yo koluwo mane to procedure mane manoluwo. Again, I'm not convinced ka the same UDA wacho ni ber the same UDA wacho no rach to gikawo ja ODM wacho no ber kodong 20 minutes to glan no rach. Gini and is not making sense. To koro wanyalo wacho na nyalo agree gi gima Mwalimu wacho ni samoro nyalo biro wem to kalaro ka to koro wang' koro nyaka ringa dogi to kanyal negi. Koro man samoro ka ne en gi that emergency to no osetimore ok wanyal sani ok wanyal reverse gima no osetimore to gimotemo kwayo the head of state to gi advisors ge ni gimonego gitimo ne gibed gi cabinet meetings to gi advisors meeting mondo ging'e kata mana director in a very small organization but to kachunga address joga kapok console kuom managers mandiko ni to un nanu atime nade mane omiya asebedo ka adhi mbele kamano okay. Kata mana Mwalimu ni be osebedo ka chikore ng'e ni nche ne ODM higa ariyo mokalo nche wan kode ODM ndani kendo nche wapingo sirikal mokalo kabisa ka wan kode and no oppose everything mana sirikal nokelo ne wan kode to kusani koro kosedhi the other side ma koro gin the winning team to wacho ni koro ok onego wapingi ni nikech koro sirikal en achiel sirikal ok en achiel nyaka wabed gi opposition okay ya ba wacho ni kik waping sirikal